Koro okaw kaka Musa. Yes. Eh, nikech ing'e okoso struggle for nothing. And en ga vision. To ing'e ni gima dhano ok ong'ega, dhano wega ni ngimani ok en mari, ngimani en mar Nyasaye. Sama ji weye ni in ema in, sama koro in down no, ema Nyasaye konyie. To wach Omiyo I machielo believe nodhi dhi bedo maber. To wach machielo ma nyaka bende bed ni wang'iyo kata mana bed ni iwacho ni rakruok ma kamano koro nitiere e kind ji adek Madagascar, Djibouti kanyakla kod piny Kenya. Wang'i ni piem ka piem nitiere jal, ja, ng'at ma nyalo yudo loch, iwacho ni ng'at ma nyalo yudo yuto gi ng'at ma biro bedo ka yudo lal. Makata mana Raila Odinga bende naloso kaka kane iwinjo ka noloso odiochieng' manyoro wacho ni oikore oyud yuto sawa oyud lal sawa niwinjo kanyo kawacho gi dho liech ni kapo nono noyudo lal kata mana ok oyudo kom ma kamano he'll graciously return home. Ing'e ni onge gima duong' ing'e ni kuom jakom to nyaka wach mano nikech ojakedo. Wan kaka joma luwe to nyaka wa aje mana ni you must win. Iwinja? Pogruok ni kindwa kode. En en, en nyaka nyaka behave as a statesman who must echo any result that comes. Kuom ng'ato kaka an gi ng'ama chielo, wan to kaka oyudo to wabedo joma tuo. Nikech is our fighter. When you lose a game, you lost the match of your life. Iwinja? Wan lweny ma jakom dhiye ni is the match of our life. Ma koro kik wang'i ka gima obo yudo lal wan wang'e ang'eya ni Eh, wan warang mana success. Iwinja? Ma ka lemo nitie to lemo ne molam. Tang'o mabo timore nikech ineno ka Raila to oseiko oganda po nono noyudo sawa kok oyudo bende sawa. That's what I'm saying to him as a fighter. En mano yiene mondo owachi. But wan kaka joma luwe, wan nyaka wagen to the last minute. Iwinja? Ing'e ni a good spectator en ng'ama fight to the last man. Ma firimbi mogik ema goyo piny. The result you only accept when you have seen it, the match ending. Ok inyal chako dhi ni bendi bedo gi doubt. Jakom to being the captain of the match, en nyaka oajwa ni I want you to be peaceful. Iwinja? Kendo an, he has talked as a man. Kendo wuoyo kaka ng'ama is a fighter. Omiyo the best wishes mwanyalo timo. An anyalo na aje for the best days ahead. Eh, ing'e ni ok adwa wuoyo mang'eny nikech ang'e ni we will prepare, the world will prepare him well.